Pero kamano nyakora mogi kumiero Ramogi TV otino machielo marwakini machiegni weche manyien mago imore tinende ni nyakora mogi ma en odiechieng' mar 13 nyaka nyocha wachak dwe mar 5 higa 2025 an gi geno ni odhiambo mari dhi kodi makare. Weche manyien wan godo mathoth nyakora mogi mag ting'o weche mag koth mamedo chwe kendo chako rocho moko kuom chenro mag oganda e gwenge mopogore opogore ka gwenge ma Karachuonyo kaachiel kod Naivasha. Midhiero mar oula osechako neno e nyakora mogi weche nitie kaka kawuono bende ng'eni en odiechieng' mar Tich Ariyo. Weche mag ng'eyo kuonde ma gwenge gi nyinge gwenge bende gin moko kuom mago ma bedoga e odiechieng' mar Tich Ariyo. Ka ok kamano nyakora mogi we mokwongo ami thuond weche. Ok tuomre. En pi ma ok nyal tuomre kata matin. Puothe bando gin gik mosetuo maonge geno ma in go kuom bando go ma en keche mantie. Wayo maduong' ma wantiere go mondo barnwa pi waol gi dariga ka higa. Maloyo familia 500 pia ulo daro e Karachuonyo toka ora Kibuon pong' nyaka oko ka Naivasha bende oulo kele midhiero. Even as the payroll goes to the county, it was supposed to go at SRC rates. To the president, you have never commented about this. Our question is it that you don't know UHC staff exists? Thieth buo Universal Health Coverage okwedo winjruok kama oyangi gi migao mar thieth ni iterogi e lwet tend counties. And it is important that investigators are granted sufficient time to thoroughly investigate the matter. Do ng'ado ni medine acheji ariyo magin e belo chieng' mar LBDA gi Edwin Oduor kuom ndalo 23 e wi nek jaod bura Ong'ondo Were. Bethulo mara Mia Pachi namba en 3:600 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, mbui mar X @Ramogi TV KE. Indiko na nyakwa Ramogi kotendo gi weche manyien ma wan godo tieno ma kawuono ka bende Mia Pachi kalore kod mago ma iwinjo kata wach men sigana miwinjo komako pachi midwani mondo mi golie korka kori gi kaka in wuon iwacho ni uwinjo bedi. Jaloko mare iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati machiegni. Moingo familia 500 e kar chung'or bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay oulo daro e mier kaluwore gi koth mapek manochwe e gwengego tieno manyoro kendo miyo aora Kibuon opong'. Midhiero ma kamano bende ojuko jodak mayudore Naivasha kama oula odari e familia bura. Alia Beach chakono weche manyien mag imore gi lipodno. Koth mapek manochwe otieno ma piny rugo kawuono noweyo ka ji moingo 500 oulo dar e mieregi e gwenge bura ora Masimbi Kogembo kaachiel kod Osodo e kar chudo bura ma Karachuonyo bang' aora Kibuon pong' kendo muomore e miere. Dala Jennifer Uma e Simbi Kogembo en achiel kuom miere ma sani pi oluoro moketo diere. Gino mano chuno pichas mag Kenya Red Cross mondo dargi e mieregi ka gitiyo kod yiedhi ka iterogi e kar jot ma sani koro keti e osiptal ma Simbi Kogembo. Jennifer wacho ni oula ne omonjogi e chuny otieno ka ginindo kendo lero chandruok mane gikalo e otieno kapok ne oresgi kod yiedhi kigologi e mieregi. Yo biro ka nindo. Koro ka wuok kanyono pinta winjo ka pi ni yo ok tuomre. En pi ma ok nyal tuomre kata matin. Lepa odhi, gwenda odhi. Koro onge gima nyalo timo, koro kunyalo konya to konya. Kawa gi yie mokwanga kugula oko. Kuyie to ubarnwa pi. Wainyore. Kakan sani jogo yuda mana kamoko kaka yor pi adhi kuma ji dhiye tama. Pek mar oula e kor gwenge makono koro keto ngima jopiny kamarach ka utegi moko bende koro ruombore piny kendo mwandugi mathoth mag udi bende sani koro lewe wi pi bang' ka oula ne osemonjogi. Ka jamni matindo bura kod gwen bende pi ne onege kinde ma oula ne omonjogi ka jopiny go ywago pek mar oula madarogi e miere higa ka higa kinde ma koth chwe mang'eny e pacho ka. Pi nomonjowa sa 6 otieno. Ka buok to ayudo ka pi lewe dier ot. Gwenda odhi, gwen 15. Apani udhi nyaka mwalo, uneno gwen modong' ka ofuche e ndiri. Koro wayo maduong' ma wantiere go
mondo barnwa pi waol gi dar higa ka higa. Kaka higa mokalo ne wadar diriyo. Wadar dwe mar 4 wachak wadar dwe mar 11. Igni obiro nwa ka owuok e aora mar Kibuon kama donjo ga nam obedo blocked. Koro kanyo kose gik no dhi e nam to duogo kama flood moduo yudowa ka koro odonjo go mane e miechwa. Odonjo sani koro problem okelo sana ni koro donjo to chung ok oringi. Years machien ka nobiro to en gima biro to ka kodonjo sa auchiel otieno ka romo gimoro sa 11 tido ko move iro ka piny odong motuo ma unyalo wuothe. Dem puothe odhi go mang'eny kabisa. Makati puro kata sani ki wuothe puothe go ne wadhi go kanda moko kuno puothe bando gin gik mosetuo maonge geno ma in go kuom bando go ma en keche mantie. Tumepelekwa na maji na mara mingi tunadanganywa na serikali kuwa inakuja kutusaidia. Hatuna saizi mbele wala nyuma. Tena na hii mwaka sisi ndio tena bado tunalia tu. Na watakuja tena watasema tu wanakuja na tena wanatupanisha hivyo. Familia gone odar nyaka hospital masimbi Kogembo kama koro gidhi jote nyaka ne olariemb gi miere ka coordinator mar Red Cross County ma Homa Bay Samuel Omondi manotelo e chenro mar reso jopiny ne oyango ni ji moingo 500 alora makono osedare miere gi kendo gidhi nyime kod chenro mar reso gi kod manyo kaka ginyalo konyore. Wasebedo ka wakonyore gi jo Community Disaster Committee to gi jotend gweng' mondo wakony jo wuoge ipi. Nyaka sani report ma wan godo wan gi ji moingo families 500 mosedar ma ikore mondo dhi e kembe opogore kaka Simbi Kogembo gi kore gi dhi Simbi Dispensary. Joma nitie Chuowe Beach Osodo ikore dhi Osodo Primary School. Koro dhi mbele gi nonro kendo wabro ng'eyo ni to ji adi mohinyore ma odak e kambi to gi mowito gik mamoko machalo kaka puothe gi jamni. Midhiero maket kod makarachuo nyono bende ma ojoko jodak mada bibi mantie Naivasha kama olanyo mojo miere kendo daro familia makwan gi oktin 100. Kuanzia jana usiku masaa 2 mvua ilikuwa kubwa sana na maji yakafurika kwa boma za watu, vitabu, mifugo yote imesombwa. Makuku yenye inalalia mayai imebebwa leo, mapaka imebebwa. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi ogeno ni duoko makare mar resruok biro yudore ne yawa ma koro sani ngima gi orochore kalure kod weche mag piola mokel kod koth mapek mamedo chue moko kuom gwenge ma pacho kanya Ramogi kata mana le bende kali achiedh nade kinde ma oula omonjo kuonde mag dak mag oganda. Kawere kod mano ni jatend Wiper Kalonzo Musyoka omakamen kod jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga ewi wach ma oramo ni chalo ni jotelo ariyogo lwetgi nitie e chenro mar chugo duol mar IBC manyalo deo wang'gi e yiero mabiro. Walter Nyambaga nigi ler. Mana ka koro od bura dhi podho nyinge ma jatend piny William Ruto chwalo mag duol mar IBC kaka jakom kod komisionas mage. Jatend duond bura mar Wiper Party Kalonzo Musyoka wuok tung mosuo kod jatend piny William Ruto kasaini Ruto e kod ogai mar ODM Raila Odinga loso mana duol mar IBC monindo nyakonchiel. E kendo rem gwelo pach kweth maketo sirikal tesre monywando Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Martha Karua, Eugene Wamalwa e kind mamoko. E barua maduond bura mar Wiper Party ondiko, Kalonzo koni Ruto loso IBC madhirese mondo dogi apisi yiero melo 2027 e kendo duolno ok mar jopiny to mar William Ruto wuon kod Raila Odinga. Kalonzo ywak ni aput mane omi ting mar dayo dho jok mane dwaro lemo mopogore duol mar IBC ne oting'o jok mang'ado ne Ruto rieko to kod osiepene mawinje. E baruano, Kalonzo lero ni komisona mogwel Hassan Nur en wat jaod bura ma Suna East kendo jatend kweth manok e od bura Junet Mohamed e kendo nyinge ne onge listi mokwongo e kata kamano ne omede nyinge listi e tielo mogik. Bende ogai mar Wiper Party ok mor ni mar jokanyo mar aput manochuogo duol mar IBC ne oting'o Joy Mudivo ma en apisa mar duond bura mar UDA ma William Ruto jatende, ka Adam Solo en jang'ad ne William Ruto rieko e weche mag uchumi to kata Charles Nyachae bende ng'at Ruto koyare chon. Kalonzo ywak ni Erastus Ethekon mogwel kaka jakom duol mar IBC nosiep William Ruto to kendo ni kod tudruok kod kar jot mar jatend piny mitayo kod Josephat Nanok. Kalonzo okoni Ethekon ni kod chilo mamiene kaka Tony mar kaunti ma Turkana. Jatelono okoni kata Ruto wuone made bed ni oyierore kaka jakom mar IBC owuon
to gin kod yie kaka kweth mar Kalonzo to kod Rigathi Gachagua ni biro yombe makowe dala. Giko ni gin bende gidhi loso duol mar IBC mar jopiny mondo girakre piem. Duol ma jopiny oyie godo. E tudruok mar Ramogi TV kod jaod bura ma Suna East Junet Mohamed ma onyiero weche Kalonzo go ka okoni weche Kalonzo go matude kod komisona Hassan Nur wendo kuome kendo onge kod ng'eyo matut. E sechego bende Adam Solo to konegi sani en mana pacho kendo yweyo mos mopogore kod ng'ado rieko ne jatend piny e weche mag uchumi kaka Kalonzo lieko. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Duol mochung'ne ndiko jopuonje tich e pacho ka TSC onyiso od bura ni sekta mar somo nigi nok mar omenda maromo bilion 5.7 e omenda mag 2025-2026. Director mar omenda e duol mar TSC Ayabei Chepkwony onyiso od bura ni fuok mar omenda makamano nyiso ni kata penj maduong' mar joklas 12 KCSE ma higani ni e kind Akuru Gasumbi nikech onge pok mar omenda ne chenrono. Chepkwony bende otieko ogeno mar jopuonj mane geno ni inyalo ndikgi e tich e hik omendani. Sekta mar somo ochome bugo mar manyonge bang' duol mochung'ne ndiko jopuonj TSC nyiso komiti mar od bura mochung'ne somo nitiere fuok mar omenda maromo bilion 5.7 e hik omuom manyien. Director mar weche mag somo e duol mar TSC Ayabei Chepkwony onyiso od bura ni fuok makamano nyiso ni kata penj maduong' ma joklas 12 ma higani ni e kind Akuru Gasumbi nikech onge pok mar omenda ni chenro makamano. PPS review meeting with the committee, the commission highlighted a deficit of funding in the personal emolument of Kenya shillings 11.59 billion. The draft estimates have allocated an additional 5.88 billion towards reduction of this deficit. The current estimate deficit stands therefore at 5.71 billion. Chepkwony mane loso e loje tatije maduong' mar TSC Nancy Macharia bende otieko geno mag jopuonj mane geno ni idhi ndiko gi tich e hiko omuom manyien ka oyango ni mana jopuonj mag interns ema idhi miyo tich. This year we recruited interns who I presume that their term of internship is supposed to end at the end of this year, and then we have them confirmed, and then we recruit another lot of interns of the 20,000. So can you confirm that these teachers will be confirmed at the end of this financial year, and where is their budget? Thank you. Permanent pensionable. As we speak, that funding to convert them has not been provided. So these the interns will continue for the next maybe 2 years, or unless otherwise advised. So there is no provision to convert these teachers. But we are going to recruit additional 20,000 interns this year. That provision has been met. Mayana taro kod weche mjatend piny William Ruto osebedo ka wacho jumbe bura mokalo ni sirikal dhi ndiko e tich jopuonj maromo 20,000 e yo mongirore e hik omuom mar 2025-2026. Jokanyo mag komitino onyiso ich wang' margi e wi mano ma giwacho ni sirikal osebedo ka weyo jopuonj mane otieko tiegruok mag higni mathoth mokalo kendo miyo tich jopuonj manyocha eko tiego tiegruok magi. Why don't you do a target recruitment based on age? Just age. If an individual is about 45 years, it will be easy. You will mop them up. Other than the young men, you will get a young person. For example, he graduated in 2013 and he was 24 years when he was graduating. 10 years down the line, he's 34. I know he has overstayed. But there is this man from difficult background. He educated himself. He paid his fees. He pays his children's fees. He's also trying even to pay the children, the grandchildren's fees. So why don't we target and employ this guy who is 45 years? Ewi mano, jo od bura ojiwo sirikal mondo ket e lai manyime jopuonj mane otieko tiegruok margi chon e kinde ndiko jopuonj tich kata medo jopuonj ngas mag telo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E kinde maluoro nitie kaluwore kod nok mar omenda e sekta mar somo, jochiw thieth e bwo chenro mar Universal Health Coverage okwedo winjruok manyiso ni ogo champa kod migawo mar thieth e wi orak margi mar tich
Mabendo yango ni koro oket gi lwet sirikande mag kaunti. Kaka Judith Omondi lero, jochiw thieth go konio gibiyiedo kitich nyaka megi barupe mag tich e mongirore kaachiel kod miyo gi omenda magi mag aheri. En ng'anyo ma Erameny ne oseneno ka gima biro. Ng'anyo ma obiro jumachiel bang' romo e kind migawo mar thieth kod jotend riwruoge mag jochiw thieth ma opogore ma jogegi ne ondiki orak mar Universal Health Coverage. Ichwang' kod koko ne oneno e kinde ma jagoro maduong' mar kuko George Gibore ne odonjo, achiel kuom jotelo mane oromo kod jatend migawo mar thieth Aden Duale, kata kamano liekore ni ne ok gichung' kod dwaro mag jochiw thieth. Motelo ne romo kod jatend migawo mar thieth, jochiw thieth gi ne osebago ng'anyo kuom mahaw dweche 4 ka gisundo piny owacho mondo mi ondik gi yo maongirore kaachiel gi miyo gi omenda gi mag aheri. Tumekuja hapa, tunalala hapa leo, tuko na night vigil, bado tuko strike na tunakaa hapa mpaka tutoka hapa na barua. Kama si barua, atulipe gratuity na atufute kazi twende. Fires or fires. But by the fact that we have worked for 5 years with no gratuity, we have been asking for our conversion to PNP and we have not commented about this. Most of us, that is 44 of us, have died on the cause of duty, including one who died today in the morning. Akuja hapa maandamano. Bende gi ywak ni tend migawo mar thieth oyiengore konchiel lai mag thieth ka gikoni lakteche kende ma ichopo dwachgi kama odong' to chalo kiye. Is the ministry the same as KMPDU? Are they the only health workers in this country that every single time we are told we are going to be absorbed, we see the terms of KMPDU being changed? So this morning we want to ask the Ministry of Health, does it serve only one cadre or the 18 health workers cadres that are in this country? Kalore gi report mar migawo mar thieth bang' romo mane obag juma ma okalo, winjruok ne obedo mondo michwal jochiw thieth gi e counties gi winjruok mar tich manitie sani ka girito bajet ma higa 2026-2027 gino ma okwed kod jotend riwruoge gi ma koni ne ok gibedo kod winjruok moro amora mabero ngima jochiw thieth mag UHC. Mimi nilikuwa kati ya wale viongozi tulikutana na waziri last week na hakuna mahali tulielewana, mnisikiza vizuri. Hakuna mahali tulielewana ya kwamba wafanyakazi wanarudi kazi bila gratuity. Hiyo vitu mliona iliandikwa na lugha, sikizeni hapa. Hiyo ni vitu yao. The agreement that we saw that is between the Ministry of Health and the Council of Governors, we already rejected. Agreement is not resolving the dispute between the workers and employers. They are resolving the dispute between themselves. Jatend migawo mar thieth kata kamano e chung' mare ma otegno e yor oboke okoni ne gibedo gi romo kod jotend riwruoge gi kendo jotije gi biro chwali e counties chakre mar 7 higani ka ndiko gi e yo maongirore to biro rito nyaka hik omenda 2026-2027. Ng'anyo ni mar jochiw thieth matiye borak mar Universal Health Coverage biro e kinde ma juma ma okalo. Riwruok machielo mar lakteche ne obago romo e boma ma Mombasa kama jatend migawo mar thieth Aden Duale ne ochopie kendo chiwo singo mar chopo dwarogi duto manomiyo gidhi e ng'anyo. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Doma JKIA ochiwo chik mondo med dinne Abel Ochieng' ma en director mar LBDA kaachiel kod Edwin Oduor magina chije ma itudo kod nek mar jaod bura Ong'ondo Were. Do ng'ado ni idhi geng'ne gi kuom ndalo 23. Jal bura dono Irene Gichobi bende owito oko kwayo mar dwaro ni owere gi winjo burano. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nigi ler. Bang' chiwo kwayo mare mondo jang'ad bura Irene Gichobi owuon winjo buch nek mar Ong'ondo Were, Abel Ochieng' ma bende ong'ere ni Dave Kalu ma en director mar LBDA kendo achiel kuom achije ma itudo kod nek mar Ong'ondo Were ochopo e doho odiechieng' ma kawuono mar winjo ng'eto e wi kwayo mare. Kaluwore kod Ochieng', jang'ad bura Irene Gichobi onindo nyakonchiel kendo onge kod oteku moromo mar chiwo ng'eto mowinjore e burano, ka olero ni ng'eto mar doho chalo ma osechan kaluwore kod dwaro mar sirikal kendo achije ok bi yudo ratiro e ng'eto mar dohono. Kwayo mare Abel Ochieng' kata kamano
owit oko bang' doho lero ni Ebel Ochieng onge kod neno moromo mar jiwo kwayo mare. Arguing that simply because a court has handled a certain matter, it will give a similar finding is the most feeble, flimsy, and inadequate argument of all. And considering all the submissions made by all the parties and the referenced case law, I find that the first respondent did not specifically articulate and establish any ground of bias against me. And the upshot is that the application by the first and second respondents that I recuse myself from further conduct of this case lacks merit and is dismissed. Bang' doho chiwo ng'eto mare wiweyo burano, okil mar okwach kich onyiso doho ni Ebel Ochieng ni kod tudruok kod achije manonego Ng'ondo Were kendo gikwayo doho mondo med dinone kuom ndalo 30 ka okinde mage ka otelnegi kod Danstan Omari. To onyiso doho ni Ebel Ochieng en japuonjre mar mbalariany kendo jatij sirikal ma onego miye thuolo mondo dhi nyime kod chenro mage ka nonro dhi nyime kokalo e chudo mar rambum. The killing was meticulously planned and executed by people who now investigators have reason to believe the two respondents are among us. Ywak mar Ebel mondo we thuolo bende ochalo kod kwayo mar Edwin Oduor Odhiambo. Mama lingling mar obila wacho ni ne oyud kod magina manonego Ng'ondo Were ka en bende onyiso doho ni onge kod tudruok moro amora kod Ebel kendo romo gi mokwongo obedo e nyim jang'ad bura Irene Gishobi. And again, I've heard the state saying that we were directly connected or we know each other. Sincerely speaking, before the court, Your Honor, I've met the first respondent here in court. My phone or my mobile phone was seized upon my arrest. Doho kata kamano owacho ni onge ranyisi moro amora ma ochopo e nyim doho manyiso ni Ebel Ochieng en japuonjre mar mbalariany kendo lero ni bura mar neko Ng'ondo Were en gima omako chuny jopiny. Ka kuom mano doho ng'ado ni Ebel Ochieng kaachiel kod Edwin Odhiambo omed dinegi e tesend obila ma opogore opogore e boma ma Nairobi kuom ndalo 23 kinde ma nonro mar obila dhi nyime. From the submissions, it is clear that this was a well-organized criminal activity that was well executed. And in such organization, several individuals have been linked, and it is important that investigators are granted sufficient time to thoroughly investigate the matter. In the upshot, considering all the circumstances of this case, I find merit in the application by the applicant, and the order sought to detain the first respondent at Langata Police Station and the second respondent at Gigiri Police Station, respectively, is hereby allowed, but for a period of 23 days. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga odok ne dongruok ma timore kaunti ma Homa Bay kowacho ni gin tudruok e kind piny owacho mamalo kod piny owacho mar kaunti. Wanga ma oseyo joma wacho ni dongruok mag kaunti no itimo kata ikelo kod piny owacho mamalo olero ni mondo dongruok makare obedi nyaka chenro mag dongruok many gi yore duto. Nderni yao e town ka kendi dwa yao kendi kete stima kendo Homa Bay koro rien ka city. Kedi edo nam paya osetieki tije mamoko matindo tindo monego tie dho nam kanyo bidhi timi mager office mar KPA ka ma jowa be ndiki koro jowa be dhi wacho ni atiye port kodhi chiemo kata kodhi kamindreto wacho na wuok atiye port abiro mano gima lich paw ndege iyawo sani ndeke makoro madongo be nyalo biro Homa Bay ka. Koro adwa ni agoero kamano ahinya ne president marwa to gi Baba Raila Amolo Odinga nikech ne giwinjore wach mondo Madaraka Day okel ka to bende mondo yie ni projects gi te kwariwore gi county government mondo timre ka. Jomoko aneno ka wacho ni projects gi magi mag national government inda ki wach Homa Bay osebedo ka higni koro ji otimo oseko government be gi omera gigi nyaka many. MCAs mawuok e kaunti ma Siaya kata mag od bura mar kaunti ma Siaya okwedo ripode malandore ni gidagi dhi limbe mar romo gi jatend piny William Ruto e kar jot mare Nairobi ka otelnegi kod jatend kweth mathoth e od burano Martin Otieno.
MCAs go wacho ni gin ok gikwedo chenro mar dongruok ka bende gilero ni onge mar gavana ma Siaya masani ni oko mar Kenya emomiyo romono ochwal nyime. Our county leadership, top leadership, moko ne pod onge. And we wanted it mondo bed an all-inclusive journey or trip. Koro ne warito jowa moko, emomiyo kawuono ka wanyal dhi kawuono mondo mi warom tich adek. Koro no chore nyime. To weche mawinjo mag impeachment no. Awinje mane dhoji to kata gi social media. Adiera duk en ni otelowa madongo man mbele waka ema nochano romo with the State House. Kaso wachonwa kae. One, no nyiswa nyoro. Nitie invitation mowuok ni ji dhi State House. To wapenjo to invitation ni ng'amo kele. To duoknwa ni okelnwa go kae gi senator marwa, men Dr. Buru. That's why we advise ni being ni governor onge. Warite kobiro to kapo ni pod any interested in going, he'll be leading the delegation madhi kucha kaka governor marwa. To wachi impeachment mora ma ji wacho ni ni MCAs are looming to impeach the governor. Kwani governor koso ni ng'atango? Nitiere weche mane ondiki e MOU mane babo sign gi President Ruto. Number beach ne en mawuoyo kuom yudhe ni yudhe gi kinyaka koro ketie e programs mag economic stimulus programs. To koro magi programs ma wambe wanyalo gombo dhi penjo Ruto ni oketo gi kanye. Okoromo gi dakika 24 bang' saa 3 kwa kawuoyo marwa mokwongo weche manyien mag Imorero kamano kuom kete kendo yiero Ramogi TV mondo mi weche manyien achiel kachiel ka ing'eyo chal mar piny gik motimo odiechieng' mangima nyakwa Ramogi yo ma dimba kendo yo matuklu to mana ka Ramogi TV ka ng'iyo moko kuom ote ma wuoro joni awuoro kaka ne wawito jaod bura mano Papa Chinedu mar Oyugis erokamano ahinya abaka wuok Ndhiwa wacho ni agoyo mos ne jokarachuonyo ma pi okelo nigi midhiero. Billy Wanda mara Nyarmuru Bay koni kawuono masinde ne mag yudo weche manyien ong'ikore koro oko yudo weche manyien lakini entiere kodwa inyalo luwo e mbui Facebook en Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya, X en Ramogi TV KE. Inyalo yudo weche go George Bate winyi kendo ne yo makare kendo Ramogi TV ne yo mayom nyinga en Ato Wuodo kod Dumba Kanyamwa erokamano ahinya. Deno Japeng bao moja atanyakwara Nyairo ulu mwacho ni kawuok game got regea aloyo makare kendo imore chopo no malera ahinya gin gimeno ade ilungo ni Lavena Pico neno ka gintiere kanyo kendo wacho ni gintie maber ahinya. Ukidi Boka ntiere Ulanda wacho ni atimo mos kuom pio ula ma osemako kendo daro jomoko. Sirikal ma Homa Bay okonyo jogo ka gimakore kod sirikal mamalo mondo gin bende giyude resruok. Alobati ma Abraham Ogwedhi wuod Kisu Mbeta wacho ni Ramogi TV ler kendo neno makare erokamano ahinya. Juma Duong' Awuor Sibuoche wacho ni winjo makare wacho ni giwago jaduong' Chilo e gwenge ma kar Kikonge School erokamano. Don Jamigori wacho ni wantiere Kisumu ka network ng'adore kata kamano piny waneno kaber. Molimo Asari Kongalo bende nitiere koda ka erokamano Nyamolimo Astin Kongalo kuom kete Ramogi TV kasto bende Mosolela ng'isa ni entiere kinde ma en kod kuyo mar ywago jaode. Pole sana Mosolela nyakwa Ramogi gi kinde ni adwani mondo mi adhi e yweyo ka wadugo pod wan ngima moko ma en Imore Ramogi TV kikidhi mabor. Unbeatable deals, Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487
#5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Machiegni kendo nyakwara Mogi bang' wuok ywe wadhi nyime gi weche manyien. Ogai mar doho Martha Koome osidayanga doho manyien ma Kombewa kaka ondamo mar keto chenro mag doho machiegni gi jopiny. Koome okwayo jotelo kod jokanyo mondo osire lwedo e neno ni doho no obiro konyo jopiny maonge mibadhi. Bende owacho ni yawo doho ma Kombewa biro konyo e tero machiegni chenro mag doho gi jopiny e sub-county Maseme ma jopiny yande chuno ni nyaka chop e alwora ma Maseno eka giyud ratiro. Gavana ma Kisumu kod jotelo mamoko osingo ni gitiyo kanyakla kod ogai mar doho e neno ni chenro mag chwalo ratiro chopo ne jopiny kaka owinjore. If the law has said we must have 290 courts in all the sub-counties, we should have them. And we are keen to ensure that justice is not confined to the privileged. In this court, our 143rd court, our last born, this is going to be a court of excellence where there will be no corruption, there will be no facilitation, there will be no hand-to-hand, there will be no conflict of interest. It will be pure justice that flows. Therefore, take this opportunity to call upon readers in constituencies where we do not have magistrates' courts to join hands and help us achieve this dream. County government will continue to play our part in improving infrastructure within Seme and across the country, fostering an environment where judicial officers can discharge their duties effectively and citizens can access these services without undue hardship. We are keen to collaborate on initiatives that support the administration of justice, including alternative dispute resolution mechanisms that complement the formal court system. Riwruok makiro ne ratich oganda Amnesty International koro dwaro mondo piny Kenya gi piny Saudi Arabia olos chike marito ratich jotije mag udi maya e pacho ka to dhi tiyo e piny mar Saudi Arabia. Ma en kaluwore gi sand ma jotije go kadho e kata chike matayo jotije lwedo e pinyno mane oketi e tim higa mar 2023 noweyo oko jotije mag udi mathothgi sani kadho e midhiero. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Kaluwore gi nok mar tije e pacho ka,
Piny owacho osebedo ka konyo rawere mathuru kamanyo tije e pinje maoko, kata obedo ni ng'uro osebedo e wi lwasi ma jotijego tiyo e pinjego mag jo-Arabu. E nonro mane otim gi riwruok mar Amnesty International, oyangore ni moko kuom jotijego kadho e sand kod midhiero e kuonde ma gitiyoe. The report is essentially calling for the dismantling of the kafala system. The kafala system is set up essentially to produce second-class workers that are not protected under the Saudi labor laws. Saudi Arabia haijabadilisha mfumo wa kafala mpaka sasa hivi. Mfumo wa kafala ni kwamba yule ambaye anakuajiri anakuchukua kwa himaya yake, uko kwake, ni kama wewe ni baadhi ya mali zake na milki zake. Sasa yeye atakutumia jinsi anavyostahili. Nafanya kazi lakini hawanilipi. Naambia boss, mimi nataka pesa nitumane Kenya, wananiambia maliza contract kwanza ndo upate hiyo pesa yako yenye imebaki. Naambia what? Nondono yango ni moko kuom jotijego imayo passport magi kod simbegi mag ong'we yamo ka gichope pinyno, gino mamayo gi thuolo ma tudruok gi familia magi e yo mayot. Nilipofika tu, changamoto ya kwanza nilipokonywa passport kwa mlango. Sijaingia ndani. Nipatie hiyo passport, ngampatia. Alinosha mkono na simu, nikampatia paka simu. Ngoko na simu ndogo. They can be victimized by their employers. They work long hours, sometimes even 16 hours every day, and they have no time off. The salary that was promised when they signed a contract here in Kenya is not the same. In some cases, it could be even 50% less than what we've seen. Moko kuom gitu no chiemo chuth kata imiyo gi chiemo moto ka iketo gi ginende dier ot. E kinde ma tich bende gitiyo ma onge chieng' yweyo. Ataro mar tich jotije. Saa nyingine unaweza pata nyumba iko na vijana. Kule ni nchi ambayo iko very strict. Hawaonekani na wanawake hawaonekani na wanaume. So wewe ndo ni mwanamke pale kwa nyumba. Wewe ndo unaingia kila room. So sometimes madhila ambao watu wanapitia mengi ni ya kingono. Kuteswa kingono hivyo. Maybe chakula, sometimes mshahara. Unafanya kazi but mshahara haulipwi, na ukiuliza mshahara unajitakia matatizo. Bende giywago akwede magikadhoe kamotis gi nyinge magalagala machalo kaka misumba, le kata opamo. Akro riwruogno dwaro mondo mi piny Kenya gi piny mar Saudi Arabia olos chike maketo jotijego e lwet sirikal kendo gologi e lwet weg udi. Yaani narauka saa 11, nafanya usafi kuanzia saa 11 mpaka saa 5 saa 6 usiku. Hiyo nyumba ilikuwa ni nyumba ya familia kubwa sana. Yaani ni watoto wakubwa pia wameoa na wako hapo kwa hiyo nyumba na watoto wao. Yaani ni mzee akona mpaka wajukuu kwa hiyo nyumba. We cannot just have one embassy, one office in Riyadh. We have to have several offices and capacities for the Kenyan government to hear their citizens' cries for help. Amnesty lero ni negitemo twak gi piny owacho ma pachoka kod piny owacho ma Saudi Arabia mano otamore chiwo dwoko e wi ng'ur makama. Oganda jo Kenya maromo 150 tiyo e udi e pinje mag jo-Arabu. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kowuok e midhiero ma jo Kenya modhi manyo tich kata matiyo e udi Saudi Arabia, to wadhi nyaka e kaunti ma Migori. Timbe mag ter gen moko kuom gigo ma jokedo kod lwenje mag kit chwech, tudo kod medruok mag lwenje mag kit chwech e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa Jojo ma miyowa ler mathoth ewi wachno. Ng'wech mar kedo kod lwenjego mag kit chwech pod dhi nyime e kaunti ma Migori. Ka weche mag ter bende sani kod tudo kod medruok mag lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. Lipot mogol kod piny owacho yango ni lwenje mag kit chwech nitiere atamalo 51 e kaunti ma Migori. Bad migawo mochung' ne kit chwech dhi nyime kod nywando oganda duto e ng'wech mar kedo kod gigo eko majimbo lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. Chandruok kata lwenje e kind keny kata kind dak kata kind udi osemedo kadhi malo kendo ripode osewuok Migori kama ok beyo. Director migawono mochung' ne kedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori Kenneth Oumo wach ni migepe duto kod jopiny nitiere kod ting' maduong' e kedo kod midhieroni. Neno ni nitie kata mama moro manong'ad lwete chien ka gi jagono manodak-go Buturiri ka kendo ke ancha kocha be. Koro weche gi dhi nyime ka kendo nyithindo bende pod iketho ratichgi. Emomiyo wadwa ni jogo miluongo ni duty bearers kata jogo manitie gima ginyalo timo mondo kony wachni kata jogo machiegni gi kuonde ma gigo nyalo timore mondo wapuonjgi mondo gimed konyowa kaka sirikal goruok gi
timbe maricho madhi nyime Migori kani. Omo wacho ni keses mag lwenjego mag kit chwech ma itieko e kor gwenge gin moko kuom gigo eko ma pod thiro okenge makedo kod midhieroni. Temo loso wechegi e kind anyuola ok en gima chik oyiego. Temo loso wechegi e kor gwenge kocha kata Kangaroo Court osebedo marach ahinya kendo osekelo hinyruok ne nyithindo kata mine. Wakwayo kata mana polis to gi jodong gweng' kanyakla ni gik makamagi ok onego bed ni iloso gi kianyuola. Onego golgi oko mondo mi ti kodgi mondo mi mak jogi rwakgi iye. Ka gi deal properly gi one case, jomoko will learn from this. Lwenje mag kit chwech e kind jogo mokendore kata jogo modak kamoro achiel osemedore e kaunti ma Migori ka jokedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori wacho ni weche mag ter e kind oganda bende koro jimbo lwenjegi mag kit chwech. Gigi medo timore nikech kata kaka ji odak e ngimagi. Wanyalo wuoyo kata gi mine, nikech kaka wasefwenyo ni mine mobedo gi jomoterogi oseyudo ka jomoterogi osehinyogi sana. E kinde mar dweche adek, mond liete ariyo osego kendo koro hinyruok mathoth e lwet joter e kaunti ma Migori. Apisa maduong' e migaono mag kit chwech e kaunti ma Migori Ngire Rosso Odhiambo Gwang' wacho ni mond liete onego were kod weche mag ter ka wuon pargi osewito ngimagi. Ka dichuo oseweyi, bed ng'ama otegno, bed jachir, chandri achanda gi nyithindi, maka Nyasachi, nite chandruok ni ema Nyasaye biro gwedhi. To jogweng' bende waywak negi anyuola kanyuola ni wawe chuno mondwa ni mondo tergi gi jogo mok nyal konyogi. Nikech tera ma wacho ni en culture marwa ni ema mon mang'eny yude chandruok nikech ng'ama obiro kar mondo mi okonyo ne kaka nyithinde nyalo somo kendo dhi nyime gi sikul. To ni matin ma en go ni ema kendo goye kendo mae kendo ringo go. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kaka nasingore nyakora Ramogi, odiochieng'ni ng'eni ok orum ga ka ng'e gwengewa ok obetie. E chenro mar ng'e gwengewa ma kawuono warango ni sigana mar gweng' miluongo ni Bodi Kolunje ma yudore e kaunti ma Kisumu. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo ma bende maloso chenro ni osewuotho. Olose nyakora Ramogi kendo ma eng'e gwengewa ma kawuono. Nyakora Ramogi ajuang' machiegni kendo telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Siaya, ofuyo mobiro piyo e kaunti ma Kisumu e gweng' mong'ere ni Bodi Kolunje. Nyakora Ramogi ka iselimo kata isewinjo nying kama iluongo ni Bodi Kolunje, ang'o mabiro e pachi? We wawinj anena ni jodak kod johala maluorani to pachgi chalo nade e wi nonro mar nying gweng' ma Bodi Kolunje. Ndi ma ji mang'eny chokruok bete. Wan gi beaches mwalo kae, wan gi beach bao, wan ga sat, wan gi Kobudho, wan gi Kagwena. Lakini jogo duto te ka gisetieko ka chenro gi mar uso osechopo osirumo kocha. Tiyudo ka jontie joma biro kacha cha mauso rech. Ji mang'eny koro biro kae ma koro nyiepe. Koro mano e kaka wayudo ni nying mar Bodi no nobiro. Bodi ka no ni en central place ma en central place matiende gwenge nitie kae machiegni kode, wan gi Kochola, wan gi Wawaria, wan gi Kolunje ma piny ka. Kono wanyiko kete ni Bodi obed center kaka nochake ni Bodi. Ne en center, ochalo gima ochakre gi center moro mane ji rome titime e business moro matin tin. An kano kenda kada yudo kana en Bodi, chiro ma Bodi, ne en Bodi chiro kanyo. Gweng' nochaki Bodi Kolunje nikech oriwo clans adek, Wawaria, Kolunje koda Kochola. Koro mane miyo chaki Bodi Kolunje. Bang' winjo paro mopogore e wi kaka jodak maluorani lieko kotenore kod nonro mar nying gweng'ni ma Bodi Kolunje, we koro wawinj anena adieri motenore kod kuku mar wach kuom jodongo mane nitie kotenore kod nonro mar nying gweng' ma Bodi Kolunje kendo kaka ne ochakore. Ne en Bodi ma nyiri machon ne goga Bodi, ka gimiel to gigo Bodi, gimiel to gigo Bodi. Koro momiyo nokaw miendgi no magi kawo gichako godo chiro ni. Koro kae pap kama ni ji mielie ema nokelo nying Bodi Kolunje. Bodi nochakore higa mar 40 ema ne Bodi ochakore. To Bodi obiro bira kanoromo 57 to nokete center kanyo mane ochak pogi udi mane ochak miyo ji 57. To Bodi nochakore kamoro mwalo koni
to bang'e wakanyo mokele ka. Nyakora mogi bang' winjo nono mar nying gweng' ma Bodi Kolunje wekoro wawinja nena ni gweng' ni ma Bodi Kolunje umelandre kod weche kata timbe mage. En kar rech to kendo wan joma nigi kwe kabisa. Koro kidhi Bodi Kolunje to nyaka dhi nwang' rech. Koro mamo ema lando ahinya. Wajo lupo, wajo mar ariyo wajo ngware. Mago yoro wanya yoro go pesa. Jo moko be Bodi ka be chodho kuyo aora kae wan ga aora ma wath Lwanda ka. Olo pi Lake Victoria piny kae. Koro wan wabe waja chodho ka kuyo piny kae. Wan wahero tich matek wan walupo. Apiko bende wariembo makata in kating'i to iwinjo na ting'i maber. Then pur bende wan go. To bende nitie dongruoge ma Bodi Kolunje osenyuolo e ngima jodak malworani. Budi nigi dongruok koro moko moromo to ka ahinya. Minyalo kwano kaka koro tayani. Chido ma jo county council ochielego koro miyo bedo control. Chon kana naneno ka en mana ot achiel kama dukni mag lewni kende mane tung'. Koro sani dongruok obedo mang'eny choche ginene bache nitie, tende nitie, dukni dongo. Mang'eny nyalo dhi oko mabiro gedi e iye ka. Wan gi chiro manoger ne mine ma mine nyalo use. Bende wan gi osiptal mwalo kae. Koro mago nonyuolwa ka nwayudo, osiptal ne wayudo lakini improvement mare to sebet. Chiro to ne wayudo ka en na chiro kamano, lakini at least sani en gi mochiel kendo mine wantie gin in an closed area. And then bende no se team allotment, ma jiniga allotment letters, kendo allotment plots. Mi yudo ka sani kidhi Bodi tibro yudo ka nitie plots mantie within chiro ma ji use. Sekondari ne onge ka gweng'. Gisani king'iyo tiyudo ka sekondari omedre ka ariyo. Wan gi moro Kanam kae Abol Girls, to wan gi St. John's Nguruka mabende mwalo piny kae. To mar ariyo mane awacho be gweng'wa ka Bodi wa kae security light ne onge. Sani waneno ka wan gi security light kae makata ka wuok ka dhi madho gira moro kowino kachacha to ler menya ka donjo karo ma jo ayuega kacha. Tinde lokruok aneno matin makata ka pneumonia moro liwa matin. Tadhi to ayudo yath adogo dala. Kongo nochakore nayudo ka en mana chiro matin mabe ne wabire kata kwa simbu kuyo to wabiro mama watwa use alot. Koro sani ayudo komedro hingo kaka ne entie choncha. Tindo gerore nyaka ute mag polisi gi neonge chon tinde nitiere. Kata bedo ni gweng' ma Bodi Kolunje jodak kwano dongruok achiel ariyo adek. Rem mage ma pod gin go magiwacho ni ka okele alworani to gweng' ma Bodi Kolunje biro medo dongore matingre malo kaka gwenge mamoko. Onge gi ndara madonjo e chiro. Mano kende kwayo mwan go maduong'. Wan gi police kae 200 meters from kama wantieni. Lakini Bodi kae gima timore maduong' moingo nyiepo en kuo. Koro gima wanyalo kwayo sirkal marwa. Number 1, kaka nyalo timo reshuffling mar police ma wan go. Mano nyalo konyowa the most. Nikech wafeel ni jogo gisebet ka for a long time ma ji ong'iyo kodgi. Nikech iyudo ka nyaka ne polise go bi. Onge suspect moro amora mosetimruok nade mosemaki. Koro kuo ng'eny Bodi ka kabisa. From Bodi kae nyaka Kombewa is 100 shillings. Lakini sani nitie daraja mano kethre ma ji ok nyal chopo Kombewa. Koro ji koa kae ji luoro nyaka yago. To minewa jowa ma johala tiyo gi pesa mang'eny. Nikech sani koro kia ka nyaka yago en siling 200. To kalure gi ekonomi masani pesa no ok nyal yudre. Koro ndara rach kabisa. Ng'eng'wa wayudo ka koro nyaka watiek skul. Vijende odonje ngware kae. Jatelo made mak kata nthiwa gi tok tieko skul onge. Wan go boke utewa to jatelo madang wadhi ire be onge. Koro wan kaka joramogi wakwayo unia. Wan vijende makae oboke watowe ot. Bi uru ng'iyo ni tok timo fombo kae. Ere kaka dang okonywa. Ahinya ndara wan go marach kabisa ahinya. Iyudo ni samoro ting'o customer. Samoro uwinjoru no titing'e gi 150. To idhi kiere goe kata piny bei lor nyaka 70. Koro mano gino hinyo ahinya. Koro gimwa kwayo sirikal James Nikal ong'inwa wach mar ndara ni ahinya. Ndara umukore ahinya makata mitoka ok luw. Koro gima rach ahinya to ndara marach kono nikech kaka wawuothi kata kwadhi Kombewa maonge. Ndara rach ahinya kata sani reja okethore ok ober. Koro ndara ne moywaga nikech kaka wuodha dhi Kombewa nadhi kada chiro kadhi. Market day bi wadwaro ndo bedie mano propose Thursday.
mondo bodi omi market day mare. Nyakwara Mugimana kamano wasewinjo nono mar nyingweng mabodi Kolunje mayudore sub county Maseme monyiso ni nitiere nyimine kod mege moko mane miel ka goyo bodi ni ema bo medo nono ni to igoye yo machalo nade ka opogore kod mon Nyakwara Mogi wan bende gi bodi mayudore sub county Manyakach kuno bende wabol mondo wang'eni to bodi makono ento nono ne chalo nade omiyo kikidhi mabor medikete mane wang' joe mari mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Machiegni kendo Nyakwara Mogi bang' wuok e gwengewa mabende winjo ka Millicent Adhiambo terowa mononwa malong'o gwenge mag bodi Kolunje kaka ne ochakore gi jodongo mong'eyo sigana mar chakruok mare kaka nyingno biro. An bende abiro medo oro mili mondo dhi ong'e ni to miel ka ji go bodi ni ne en bodi mane nikech dho ngere to bodi en del. Koro ibiro nyiswa ni en bodi mane. Erokamano ahinya. Wasudo jod bura mawuok e kaunti ma Kisumu koro wuok oko ka kwayo jatend piny William Ruto mondo gol chik mar chungo chenro mar keto kembe sukari machamelil kod moro ni lwet joket mwandu kata obedo ni kembe go osechiwa yanga. Jod bura wacho ni chenro no nyocha ne otim apoya kendo thothgi ne ok omi thuolo mar golo paro. Gino ma giwacho ni dhi ataro mar chik ka bende gimedo ni ok gikwed dwaro mar bero kembe go. Matimore kinde ma piny owacho mamalo to osegolo oboke moyiedhi magoyo piny bod machamelil ka mano en ranyisi ni kembe go sani koro sechakta kod ji giwegi. We had a sugar caucus. We still have the sugar caucus. The point is, these things are being done overnight. I think some of these factories have been handed over the weekend. I don't see what is the rush if everything you're doing is above board. Gimodagi kabisa mugin a process. Gin koro gin gik mogariyo e Kenya ka mwaneno. Nen achiel ne swearing in mar Kibaki 2008. Secrecy gi hari beno timego to giwachi leasing ni. So wakwayo ni mondo time eyo maber maler ma ji neno tek. An kata ng'ato wanyocho nyisa pod ok ayudo thuolo mawuok gi jotich nikech onge time en gimi wacho ni sani to gimitimo titimo kujo kineno ka ginene. Wakoch ni gima suspect gini momi wadage kabisa en kaka process bedo hurried. Kambego koro joma nyocho tele kata joka manyocha ni e boards mag kambego wawinjo ni gin bende koro osegolgi koro boards go onge. Miyo gini otimre haraka otimre yo mok oriere ma ji duto ng'e gima timore emomiyo ok wamor kode ok wadware wadwano gole oweye mondo chake manyien. Jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe oseyo moko kuom jotelo masani kwedo chenro mar deso kembe mag niang'. Kagwe wacho ni okenge duto mag chik ne oluw e keto kembego e lwet joket mwandu. Owacho ni kembego ok ousi ni mar oketgi e lwet joket mwandu e yor kodesa mondo kik gipodhi. That doesn't have a thorn. So none of those in the keyboards and so they're not perfect. Nobody is proposing that they are perfect people, but at least they pay their farmers per week. And I'd rather have somebody who is giving me 10 shillings than somebody who is promising me 100 shillings. Erokamano Nyakwara Mogi dakika 51 bang' saa 3 wadhi e yweyo machielo. Aneno ka jaro soja ng'iso ni jatugo na mora ahinya gi President William Ruto kod Baba Raila Amolo Odinga gi Super PS Dr. Raymond Omolo kuom neno ne ojiw dongruok ma Kaluo kendo wacho ni waromo Homa Bay. Kamano kama Ruto biro dhi e nyasi mar Madaraka Day mano Green Army 001 osiep Dr. Raymond Omolo. Erokamano okela Luoch Majakiranda ka chieng' Ward 7 bende wacho na oimore bati amor kodi Ramogi TV neno maler ka chieng' Ward 7 mwisho wa dunia
gwenge mag Migori County mano Nyatike wacho ni koth ma koro chwe kasto aneno ka kembe be ideso koro weche thoth erokamano Ukidibo kantiere Ulanda wacho ni atimo mos ne jowa ma oula okelo negi chandruok sirikal mondo mi okonygi mondo ores ngimagi erokamano ahinya Ukidibo kuom kete Ramogi TV e otieno ni bende Opiyo Ndwari wacho ni yuago jaduong' Chilo gwenge mag Kikonge erokamano ahinya Mwalimu Asariko Ngalo wacho ni kawang'iye mos to jopuonj gin jok ma owinjo bed ni ideo kaluwore kod kaka bedo ni gine ma giloso piny gine ma gimiyo oganda bedo kod lony mar timo gik mathoth ma gitimo bang' yudo lony mowuok kuom jopuonj koro kik sirikal dine jopuonj e pap ahinya erokamano bao moja deno erokamano in bende intiere kod Tegea ineno yo makare Ramogi News neno maler ahinya Elijah Wuda Sembo mowacho kamano erokamano ahinya but yaneni makare weche manyien donjo maler kendo abedo mos wano Felix Ochare kantiere Kanga erokamano nyakwa Ramogi kuom medo kete Ramogi TV wadhi yweyo kendo ka waduogo pod wan gi mamoko ma wabiro godo bang' yweyo ni